Machiegni kendo jodak ma Osaka e sub-county ma Suna West ywago lil mar aora ma Onyinjo ma giwacho ni sani keto ngima kama rach. Gikwayo okang' mapiyo mar keto ler e alworano mondo kik ngimagi bed kama rach mar gamo tuoche mikelo gi chido mar alwora. Jo Juma ler koya e kaunti ma Migori. Aora mar Onyinjo pigi donjo e aora maduong' ma Migori. Osebedo aorano ma pige konyo oganda mathoth ma odak e kar dak ma Osaka kod mamoko e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori. En pi ma bende osebedo kata ka itiyo godo kod moko motende e bomano ma Migori. Kata kamano ber mar pi ni sani duono ka sani okelo midhiero mathoth ne oganda ma oting'o tuoche. Mae biro kaluwore kod chido mar pi ni ma ikelo kod yugi kata chilo ma ipuko e aorani. Yudo matek seche ma koth ochwe, aora pong' aora ok nyal flow. At the same time tie mine malose lo nigo tele kama tindo tindo magi konyre gi pi makani. Koro pigni o affect wa to affect mine matindo ma tigo tele ka. Osa dire chieng' kama eki pi bedo mokoso to aora ni osebedo ka konyo ji mang'eny. To ken aora ni kende nyaka aora Migori aora wa maduong' ma be konyo ji mang'eny be osebed kipuke yugi. Ok en mana ma kende but aora no. Jodak mosakwa ni pi ni ma Onyinjo masani puke yugi kendo lil pod itiyo kod moko moganda bende nyaka sani koro keto ngimagi kama rach ma okalo. Ma ok en about siasa, ma en about life mar a human being. Koro wayudo ka gini affect wa mang'eny kaka jo Rubaragana, jo Osaka area to onge action ma nyalo time. Waonge ng'ama dang' wadhi kuome kopogore gi county government. County government to take responsibility. Ma watiyo godo ka endi en pi ma konyowa kata mana e gik mang'eny kaka lote, joma mine matimo ohala matindo tindo machalo kaka joma uso lote tiyo kode, luoko, jo hotel tiyo kode, to kata mana jomoko be tiyo kode nyaka e modho. Koro wakwayo sirikal ni mondo yie okonywa mondo ka obed kama ler ma wanyalo tiyo nikech wan joma tiyo ka wan gi udi ka kendo waloko ka. Tiyo gi pesa ni kidhi e choo to chono bende mall flow ka biro e Ang'owe i aora ka kolokore siweje. Ma kata kiwuotho e aora kuonde gi tido ka kuonde gi dum ok nyal bede. Kanyo mitumo ni e pi midwa luokni godo nyaka san. Kitede ni godo hotel. Chunya gombo ni gikunywa kata mana pi mondo giketnwa ka. Giwanya gisibedo ka gigamo tuoche ma opogore opogore ma ikelo kod lil ma oting'o tuono mar nyaldiema. Kipindupindu wayudo kendo wa kama ng'eny en mana the only thing wayudo ni wachiegni go hospital machiegni at least wanyalo ringo to watero. Koro ka orolore gi takataka jo nitie jomodak ka machiegni. Jomodak ka machiegni kipindupindu giyudo Suna kayogi because of the pigni. Government oket chik matek mondo ng'ata moyud kapuko yugi e pi mondo timang'owa okaw ni atoa. Jodagi mosaka wacho ni gionge kod kuonde ma oket nigi malong'o ma ichoke yugi. Gino mosime moko kuom oganda koro puko yugi e aorani. Mane oketnwa mini puke yugi kocha noselosi koro sani waonge kama ipuke yugi. Koro aorani ma ji oketo kar puko yugi. Koro wakwayo sirikal ma Migori ni koyie to ketnwa kama wanyalo konyore maber mok aorani nikech aorani konyowa thuru ngimawa to ka koro ngimawa obedo affected kata wan wanyalo tho. George Juma, Ramogi TV, Migori.